Ramogi en dakika 30 tok sadeka mar okinyi machiegni e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo. Okinyi makawuono matai e twak makamae nyinga Joyce Oduora. Ramogi okinyi makawuono thuon wacha mabende wadwa twake otudore kod Gope tok tiyo ne counties ma en kaluore kod yuaka makoni kod kocha mabende jochiw oraka kata wego oraka osebedo godo e kor gwenge mopogore opogore pacho kae kaluore ni sirikal mar counties kaachiel kod sirikal mamalo poko chulo gi tok tiyo ne counties e orak mopogore opogore mabende counties nomiyogi. Tang'o momiyo mae timore en ng'a monego bed ni seyo kaluore kod koso chulo jogo mabende osetiyo ne counties obed county moramore pacho kae kata jogo mabende osechwalo services mopogore opogore kata osetero gige tich mopogore opogore e apise obed mago mag piny owacho mag counties kata mag piny owacho mamalo. Ka wach makamano nyaka sani waseneno ka bende onyayo paro mopogore opogore to bende nyaka sani bende jogo mabende gin contractors bende gin tiere kod adiera ni kaluore ni pok ochul thothgi bende pod gintiere kod adiera ni ginyalo dhi mbele kod tiyo kod counties kata sirikal mamalo. Mane thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono Ramogi antiere kod welo ariyo, welo mabende biro tudore koda achiel kachiel ka gintiere studio marwa e county ma Kisumu. Wendo mokwongo mabende antiere godo e studio marwa e county ma Kisumu manen jahul wacha e lo county ma Kisumu mano Alois Ager kaachiel kod Morris Alo en jakom mano mar weg contractors kaachiel kod suppliers mantiere county ma Kisumu. Alois Ager kaachiel kod Morris Alo. Achak kodi Alois Ager, ichiw nade okinyi makawuono ka intiere county ma Kisumu kono? Kamano nyaderi Joyce agwete kamano ne wang jo mar Ramogi kuom yawa thuolo mondo wago mpa yiena mondo amos jopiny gi dhok mag mama being today ni en odiochieng' ma ji wacho dho mama. Koro kachako ni good morning everybody gi dho kizungu, adhiye salamu alaikum gi dho mar jo Islamu, bonjour gi dho mar French, bonjour come stan gi dho mar jo Italia, kaeta tiek gi jo Kanyanam, amoso jo Kanyanam kamoro amora ma gintie kendo akwayo negi ngima maber. Mar ariyo nyadendi Joyce awinjo lendo kanyo wach mar gima notimore kendo Taki. Ng'eyo ni nyoche ka giyudo masira ma ji oganda madhi karibu 40,000 nyocho lale kendo sani nyo piny ochako yiengni kuno mapani oganda moko madhi mana dek gi mang'eny ohinyore. Akwayo jo piny gi jo Kenya, people of goodwill, mondo walemuru ne jo Turkey gi jo Syria ni gimotimore no Nyasaye ema mondo okwe chunygi. Erokamano. Erokamano ahinya Alois Ager, jahul wach e lo county ma Kisumu. Itimo maber ahinya kuom chwalo ote mag mos ne jopinyno mar Turkey kaachiel kod Syria kaluore kod yiengni mar piny. Dho mama bende aneno kanyo king'eyo mathoth ahinya, ok dholuo ahinya, bende timo makare ahinya. Morris Alo, kaka intiere county ma Kisumu kanyo, ichiw nade ka bende itudori kodwa okinyi makawuono in kaka jakoma mar contractors kaachiel kod suppliers e county ma Kisumu? Morris. Erokamano Joyce kuom miya thuolo ni mondo amos oganda wang' jo Kisumu to kod jo Kenya te odiochieng' makawuono ni okwe uru. To moloyo amor ni ayudo thuolo makawuono kaka jakom contractors ma Kisumu mondo abi watwage go oganda wa to kod jotendwa mag counties gi mondo wang'en to kodhi ni nochako go wago kanye to ere kamwa kite. To mogik an bende adwa nariwra go wadwa Alois mar timo mos makende kendo ne jopiny mar Turkey kuom ji magisewito moluore mag Nyasaye telnegi mondo gima kamano kik chak timre kendo. Erokamano. Erokamano ahinya Ramogi jong mana kaka iseneno mage welo mabende abiro bedo godo achiel kachiel ka gintiere studio marwa e county ma Kisumu. Okinyi makawuono ka thuon wach mabende watwake en Gope
tok tiyo ne counties. Kamora mora mitudori kodwa okinyi makawuono inyalo chwalonwa ote mari kata paro mora mora minyalo bedo godo kotudore kod thuon wach marwa. Iyudowa kokalo e namba mar ote machuok ma en 3-600. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kochako yanga tuak mar okinyi makawuono dagom mar chako kodi Morris Alo. In kaka jakoma maga weg contractors ka chill kod suppliers e county ma Kisumu. Inyalo mana leronwa ni in bendi na chill kuom jogo mabende ponono setiyo kod county to nitiyo kod county e yo machalo nade. To nyaka sani chenro mar chudo osechopo kanye Morris. Erokamano Joyce kuom miya thuolono. Joyce adwa nachak ni wan kaka contractors ma Kisumu nikech shida mwaneno e weche mag chudo to kod kaka watimo ohala e county ka. Ne waparo ni mondo wabed gi riwruokwa kaka contractors makoro e lo riwruokwa no wanyalo engage go gi county e yorewa mag chudo. An sama loso kod ni atimo ohala gi county, tije wetega be mamoko be matimo ohala gi county. Tadwa wacho ni timo ohala gi county otek miwuoro nono to be oyot. E county odiochieng' makawuono kaka nyisi kaka wacho ni Joyce, wan gi jo ohala tieng' didek. Wan gi mokwongo super contractors. Super contractors gin joma osetimo ohala ni ndalo mang'eny kabisa. En kimiye project kata mar $50,000,000 to tima bila shida. To gin connected gi system, gin machiegni gi system. System ka wacho matieni en sirikal mar county government ma sani. Ja ohala namba 2 en ja ohala ma en tiyo gi county, en employee mar county kata en jatij county to timo ohala gi county. Jo ohala mar 2 no oting'o members mag county assembly, en monego oversight county to timo ohala gi county. Then jo ohala mar 3 Joyce en achung' kenda. Achung' kenda ni en ng'at moro ma o struggle, o chandre oyudo kata ohala matin mondo tim to chandore, oringo kon gi kon, omanyo pesa mondo mi otim go ohande ni. Kosetimo ohande ni Joyce to chudo ni en lweny. Joyce adwa koni kawuono ni chudo mai county en sasa ma pesa donjo Joyce tikuongo ichulo super contractor. En nyaka chule sasa ma pesa donjo. Ng'at michulo mar 2 nikech en system, en jatij county matimo ohala gi county, en member mar county assembly matimo ohala gi county. Kaito idong' gi ng'at mar 3 ni. Ng'at mar 3 ni to koro en potea pata. Kapo ni pesa odong' tibiro yudo. Kapo ni pesa ok odong' be ok ibi yudo. Tibiro yudo ni ng'at mar 3 ni Joyce en kichule to nyalo bedo no dayo county kata mkech na koni ni gin jo ohala matindo tindo. Nyalo bedo no dayo county kata mana $1,000,000. $1,000,000 ni samoro ok chule di chiel. Ichakiro ni ticho no tieko chondi to $1,000,000 ni ka chopo samidwa chule to nikech ne pesa tin to joma dongo koche kawe jariyo mabele ka. Koro ng'ama odong' ni en ichule kata $1,000,000 kata 1,400 kata 1,50,000 tinyise ni machielo wachak wabiro chuli odiochieng' machielo. Moko Joyce timo ohala gi institutions machalo osiptende ma koro wan gi county gi. Osiptende ma wan gi county gi Joyce kitimo go ohala inyalo dhi tiketo pesa ni kanyo kata $500,000. Ka pesa odonjo kanyo Joyce to iyudo kondiki ni samoro check mar $30,000. Koro iwanda ni to $30,000 ni endo koro dwa dhi konya gang'o tato naketo pesa na. So iyudo ka wan gi tabu mopogore to en lweny mwasegoyo to pok watieke to pod wabiro goye be ok wabi
give up. Erokamano Joyce. Ilero kanyo makare ahinya mane momiyo kata kawuono wantiere kae kod Alois Agera mabende en jaloso e lo sirikal mar kaunti ma Kisumu. Alois, ka in bende nitiere kaunti ma Kisumu kono odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono, iwinjo kanyo e yo makare kaka Maurice olero ni e kinde mabende ichiwo orak mopogore opogore. Wantiere kanyo kod jogo mabende ilero kanyo ni wacho kanyo ni nitiere super contractors mabende ponono gin jogo mantiere kod pesa, gin ema imiyo gi contracts to chudo bende imiyo gi mapiyo piyo. Nitiere jogo ma jotije mag counties mabende toka gi osemigi orak kata contract to chudo margi be biro mapiyo piyo. Ta chung kenda jogo ma ponono komigi contract to nyaka gimany pesa koni gi kocha eka gine kaka ginyalo chwalo contracts makamago. Gin to chudo margi biro mamos. Inyalo mana leronwa in kaka jaul wach e lo county ma Kisumu. E kinde muchiwo rak makamagi en chenro mane mabende utiyo godo maneno ni contracts gi ochiwe yo makare maonge mibadhi mora mora, to bende en adiera ni mibadhi biro e seche mag chudo mana kaka Maurice wacho. Erokamano nyadendi Joyce. Awinjo kaka mheshimiwa Maurice owuoyo and adwa ni mondo anyisi recognize ni en mheshimiwa nikech ing'eni nitie offices ma kisebede libed japuonj to in japuonj nyaka chieng'. Mheshimiwa osebet MCA, en MCA, koro en mheshimiwa nyaka chieng'. Iwinjo kaka olero weche moko kanyo. Tadwa ni mondo aduoki chien matin mondo awach ni to gopegi or pending bills mag ohala mitimo gi sirkal gi gin ang'o to giwuok kanye tang'o makelo gi. Kami background matin, dwe mar 6 chien kacha kane auditor ogolo sirkal mar Kenya kiriwo national government gi county governments ne nigi gope mag johala maromo bilion 650 650 billion. 650 billion no iwacho ni counties ne nigi 156 billion. To Auditor General be notimo nonro moro e pending bills because ing'eni sirkal be nitie gi mibadhi mang'eny. Koro wantie gi pending bills nyadiriyo. Nitie miluongo ni verified to nitie ma Auditor General owacho ni gin owe gi thenge matin. E period ma wacho no, counties auditor no wacho ni verified pending bills margi en 48 billion. Out of 156, manyiso ni modong bilion 108 gin gik mok nyal ng'e adieri margi nikech documentation samoro onge or ler margi poko non. Koro podi nono gi gidhi mbele. To e kind dwe mar 6 no nyaka dwe mar 12, counties ma Kenya osechulo nus mar the 48 billion magin goni mar pending bills. Manyiso ni gisechulo bilion 22. Tiende ni gidhi mbele. Ichulo pending bills. Now, a 22 billion no, Kisumu County osechulo 400 kuom margi magintiego. Kisumu ka nyalo wacho ni sama higa nochakore period mwawacho no, nyoche nitie gi pending bills mar 1.7 billion, bilion 1.7. Koro ka gisechulo 400 e higa ni tiende ni gidong gi bilion 1.3. Tang'o makelo pending bills? Pending bills bire yore makama. Achiel, nitie leo e pesa mawuok mabiro mar sirkal kod mawuok exchequer, mawuok e treasury mabiro ne counties. Sani samowuoyo kodi ni counties tema Kenya nigi gope, sirkal mamalo nigi gope gi mar pesa moingo dweche 3. Kisumu kae sani kawuono koro wane dwe mar 2 to pesa mwaseyudo en pesa mar dwe mar 10. Tiende ni warito pesa dwe mar 11, pesa dwe mar 12, pesa dwe mar 1 to services to dhi mbele. Koro pending bills nyaka bi. Mar 2, jatich otiyo higa orumo kapok ochule.
tang'o miyo igorumo kapok ochule. Iwinjo ka Mheshimiwa Morris o explain about circumstances or chal mar jo contractor ma wantiego. Wan gi contractor moro mobiro to nekech yo ma samoro mibadhi bodonje or yo ma samoro yuda tich, ng'ano yudo tich mar $1 million kaka iwinjo Morris owacho no. Odhi loso cho e chiro moro. Ng'ani kadhi magaga kwer kani kunye choni to tingo certificate obiro. Certificate mar 1 million. Koro ne ni otingo certificate mar 150,000 odwa ni mondo chule nikech mane pesa mane entiego oonge gi pesa mora mora. Koro wadwa rito mondo pesa owuoge sirkal dweche 3 embo rito. Koro ng'ani onge tich mosetiyo, odwaro pesa, iga dhi rumo ka gimosetimo onge, kaeto mano koro tijno te kaka entie no te contract no te dhi bedo declared as pending bill nikech pok ochule. Sani samwa wuoye ni wathagore malich e 1.7 billion miwinja wacho no. Nus mare gin tije ma pok otieki nikech nomigi contractors ma onge gi capacity. Mano tuo counties manyaka wawuoye nikech it's a serious source of pending bills. Now, koro ere kaka wanyalo kalo got makamano kata ondamo makamano. To Alois ka ng'adi matin. Alois kinyalo winja ka ng'adi matin wacho kanyo ni ka gino mabende thoro kelo pending bills kata gope mabende counties nitiere godo. En kaluore kod ponono miyo contractors maonge capacity mano kata imiyo gi thuolo mar timo tich makamano. E kinde ma uchiwo contracts makamagi ne jomo pogore. En ang'o mung'iyo mar mondo mi ponono contractor mana kaka isewacho ni ng'ato dhi adhiya to kosechako kunyo to tingo certificate osebiro ochako bandho pesa. En ang'o mung'iyo kapok uchwalo kata pok uchwalo ne ng'ato contract? Penjo maber nyadendi Joyce. Ing'eni sama itimo gimiluongo ni pre-qualification ma ichujo contractors babro tiyo iga moro kata a particular financial year. Ntie gik ming'iyo kaeti timo ing'iyo ni ng'ane ni oromore gi bete orodha mar contractors. To gima nyoche wafwenyo ni betimore, ing'eyo ni mibadhi to dak kodwa. Koro yudo ka ng'ato dhi oloso karatese ni en tie gi capacity. Koro samitimo evaluation mar capacity mare ni ing'iyo ni to be en kata gi NCA, en tie gi NCA tinyalo yudo. Ibiro gi to be en gi omenda moro e account monyalo chako go tich. Mago gik ma ng'ato nyalo loso mobini en tiego. But sama koro tich osewuok nikech koro osedhi moseyudo tich, to kanye ma koro achiedhe nade chako wuoke miwinjo ng'ani wacho ni go kon gi kon kamanyo pesa. Morris wacho ni go kon gi kon machiemo. Koro ng'ani omi tich mar $1 million to onge kata nduru. Ng'ani dwa wuotho gi eleso e mfuko mati. Eleso no kore manyo ng'ane nya yudo tich wadwa tim, ng'ane nya yudo tich wadwa tim, ng'ane to sani be kore yudo ka ng'at manya riwore kodgi category miwinjo ma temo explain be onge nikech en ng'at ma kata kiyuda ni ager na dhi ariwora kode obiro na gi eleso watiyo. Ka kinyi chule ma pesa donje account ni to kopar ni nyo wariwore gi Morris mondo wati an kora lal gi pesa, Morris be pesa ne olalka $1 million. So gin contractors to gima be nyaka wa accept nyadendi Joyce ni counties no biro ni mondo o build capacities mar jopiny. Emomiyo be ok nyal wit gi oko. Koro nitie tije minyalo migi to watemo ni mondo gidhi mbele mondo ging'i kaka ginyalo build their capacities. Itemo nyiso gi kata ni ginyalo riwore. Mano be pod otamore. Emomiyo koro kaka wan Kisumu County wakoni mondo kik wabed gi tuo dhokno. Wakoni tich mora mora kochakore financial year ni tich mora mora ma 5 million
biro pith en tich mok bi chul on certificate. En tich mibi chuli kitieko tich dichiel. Nekech ok wanyal bet ni tich mar $1,000,000 do bet gi certificate 4 to pesa to biro nwa bang' dweche 4. Koro sami kelo certificate kore kwa manyo pesa, timanyo pesa to sirkal ba malo monego be ni kelo pesa no be onge. Samoro choko marwa miluongo ni on source revenue be ing'e ni counties osebet gi ng'ikni collecting on source revenues. So en a situation miluongo ni chao gwang' cha gweno. Wantie gi challenges go. To gimomi winjo owacho ni wantie gi group moro moluongo kanyo ni super contractors. Well, mano to koro gi nyinge mage miyore oko kuno. Wan onge gi super contractors, wan gi contractors. Ka wayudo tich ma orige lach. Kisumu kae waseyudo tije mag partnerships. World Bank, European Union, Oaka, iyudo ka tich kata par $1,700,000. Tijni Morris ok nyamanye, nikech iwinjo ko owacho ni gin gi kotechle. Ok onyal manye. Koro ng'at moluongo ni super contractor man gi capacity cha bro apply. Ang no bed ja Kisumu, ang no bed ja kanye, but en gi capacity nekech gin open tenders. To ng'ani kose dhi tiyo tij $1,700,000 tichule nikech pesa no nitie. Koro en kata koro Morris ywak ni super contractor ochul. Osetieko tije, nyo loso ndara, nyo loso pavement, nyo timang'o, ogero aol building, otieko. Morris gi chone achiel mano miye e chiro mar Nyang'ande osetieko go igariyo. Wawinja ne pach Morris be. Alesi wawinja ne pach Morris be kiko weyo ko ahinye twako kinyi makawuono kalore ni en bende ntiere kodi e studio Kisumu kanyo no konyiero kata obwonjo kanyo kalore kod weche mabende isewacho. Morris agero wacho kanyo ni kinde mabende gichiwo contract makamago to nego bed ni ing'iyo kalatese mabende ng'ato nitiere godo. In kaka jakoma mar contractors e county ma Kisumu bende ineno ni jog contractors mabende itudori godo kata mitelo negi gintiere kod oboke moyangi kendo pono no migi contract to ginyalo yudo pesa moromo mar mondo mi gitim kata gitie contract momigi mar mondo mi pono nuweru kod wach mani kichaka chaka kama tisetingo certificate mokwongo idhi ne county mar mondo mi ochuli. Joyce erokamano. Gima nyaka wayiere Joyce ma adwana kete mbele ni ka en ni lwedo ok romre. Ji te ok nyal romore. Tie contractor mang'ongo, tie contractor mane diere, tie contractor matin. Contractor matindo gi adwa wacho ni gin joma nyore kodonjo ala, onge yuto maber, to ok ni tich nyalo tame tieko. Nitiere kata mana nyithindo, sirikal sani promote nyithindwa ma owuok e school, youth, gi promote mine, gi promote jok man gi ng'ol mopogore Joyce. Jogi operate e piny level ma wacho no. Tamor gi gik ma Alois owacho. Awinjo ka ochako gi kaka national government oro pesa. Ochako dhie moko ni nitiere pending bills moko mane opuodhi, moko bene ok opuodhi. Ochako dhie pesa ma Kisumu all contractors e weche mag pending bills. To kod lack of capacity maseluoso no to gi fake papers seche makoro mitimo procurement. Joyce adwa koni ni Kisumu kena mora ahinya gi gimoro owacho kanyo en mana ni ok address maber ni mibadhi nitiere nyalo me chao gwang' tichayo gweno. Joyce adwa koni kawuono ni kochope weche mag tenda Kisumu kaka ichiwo gi mibadhi ogo touch. Mibadhi ogo touch e tenda ma Kisumu kaka ichiwo gi e yo makama. Joyce wan gi departments mopogore e Kisumu kawuono machiwo tenders kaka higa, wan gi departments mag agriculture, wan gi departments mag health, wan gi department mag public works, bla bla kod mamoko. Joyce kantie tije 30 ma
kwa mfano kata mana department mar agriculture dwa timo procurement rules wacho ni gigi keturu e website to ka gin monego landi mikete gazet to keture gazet. Adwa wacho ni Kisumu kawuono mineno ko kete gazet en makaka gitime motamogi to tije gi kosedre kata mana department mar agriculture kaka wacho ni gin tije apar tipedho gi e mesa tiwacho ni waziri kawadi, chief officer kawadi, director kawadi, ng'ane kawadi, member mar county assembly ma gigi dhi time wards gi kawadi. Koro wan kaka contractor waonge thuolo mar yudo tich e yo makare. Chuna ni kadwaro tich Joyce tadhir kadhi e department akwa tich kanyo tipenya to be se wuoyo gi MCA mar area ni Joyce mane kama wantie. So en gima tek ma ok ang'e kaka idwa kony. Nitiere kadwa duoki chien matin Joyce kane devolution okwongo chopo ne tam mokwongo ma devolution. Tam mokwongo kane orumo Joyce ne giweyo pending bills mag gimoro kaka 1.1 billion. Mano tam mokwongo. Pesa mane giweyo account ne weche moko ng'eny manolor kata pesa account then nolor pes Kisumu county mane okotiyo. Pesa manowe Joyce ne bende 1.1 around 1.1 kan. Joyce pesa ni en olala miru. En problem ma wa face nyaka kawuono malose kodini. Another problem wa face Kisumu meduong kabisa momiyo jogo ok nyal chulo pending bills. Thoth pes Kisumu Joyce dhie e yore mamoko machalo per Kisumu spend more e per diem moingo gimora mora. Kisomo ga gazette Joyce kanyo wachako higa tibiro koni ni the first quarter Kisumu the first quarter mar financial year moantiere ni Kisumu county spent 0 on development. No spend 0 nango. Sirikal ko biro piny makoro gitimo auditing to biro mana timo auditing mar gima osechul. Koro wan kaka contractors imiyo wa tijegi wadhi watimo tok chul. Koro onge gima inyalo ket ne Kisumu ni no chulo. Joyce pesa warumo e per diem. Namba 2 adwa wacho ni gima omiyo shida nitie Kisumu omiyo ok chul pending bills e sama dwarore. Joyce ginane jo Kisumu luongo ni gin over ambitious. Gin over ambitious tama gitimo budget cha Kisumu wacho ni gibiro choko 1.3 billion to gichop kata 800. Ka gichak gichopo higa machielo giwuok e 1.3 billion gidhi e 1.5. Sirikal to miyo gi pesa gi cha kendo I'm happy gi sirikal kata pesa no deko to finally gichiwe. Onge financial year moserumo kata kokadho to kadho to sirikal ok chak uro pesa mar financial year manyien kapok gitieko machoncha. Koro giminyiso waga ni joma ok ochul towards the end of financial year ni ka pesa biro sirikal wacho ni chudo mag pending bills onego bed on a fast charge. Gine onego kuongo chulgi. Joyce mago ok timre e Kisumu. Kora kwayo Kisumu wadwa geru ne maurumo gi jotelo. We bedo over ambitious. Ni uru gimu nyalo choko. Adwa nyisu ni problem ma un go ma ok obire kabe kata tiek kata sirikal tik mana 10 years. Kane gidonjo Joyce ne giyudo kama ne osekete kiwango mar e choko kaluwore gi sirikal mokwongo. Sirikal mokwongo noweyo ka choko pesa on source revenue over 1 billion. Sirikal masani kano donjo Joyce to gi dismantle systems tema ni choko go pesa ma gidok chien tu gichako gi 300 gibiro to 400. Joyce sama losi kodi kawuono ni jogi pok ochopo kata 1 billion. Yet e budget to giketo 1.5. Iketo 1.5 based on what? To pesa mone gichoki ok bichopo kuro. So mage mamiyo wabedo gi pending bills. Erokamano Joyce. Iwacho kanyo maler ahinya kendo dago mar mondo mi Alois Agerembo chwale pache odiochieng' makawuono ahinya kotudore kod mibadhi. Mabende iwacho kanyo ni mibadhi nyalo bedo notimo newa e counties magwa mage maponono miyo jomoko kose ok yud kata raka morieyo to ponono ko yudo rak makamano to chulgi e wang' saa kaka onego bed. Alois Ager kantiere korka kori wechego mag mibadhi maponono iwacho kanyo ni ogoyo tach e counties ahinya kotudore kod wechego mag chiwo rak. Bende gin adiera Alois? Erokamano Joyce.
kapok aduoko penjo no, tadwa ni mondo clarify gimoro kae, nikech gigi gin andiko. And amor ni wabet kae gi mheshimiwa mane nitie assembly mokwongo mowacho no. To gimobwoga ni kare nene assembly to kia gima dhi mbele assembly kata budget mane giloso kia. Pending bills ma the first county government noweyo mar Kisumu ne 2.6 billion. Kendo ntie report nikech Governor Nyang'nyong'o kanodonjo to gino nobwoge mokao oloso gimoro ni pending bills task force. Ma task force no nong'iyo pending bills go modwoge to 2.4 billion. Nikech 2 billion ne podok ne ok gi understand. To governor ne pod chunye goto. Mano dhio kao governor ma Kisumu ng'at modhio kuongo owuoyo gi office auditor general mondo bi otim ne audit mar pending bills. Nikech gima notimore ni sirkand cha be noko timone kana handing over. Koro auditor general kanobiro mong'iyo pending bills gi nodwoko gigi to 1.8 billion. Manyiso ni ne wantie gi unverified pending bills mar higa mokwongo no mar milion madhi 700. Koro ka mheshimiwa iwinjo kowacho ni maber ni MCS gin contractors. To mae msingi manogur gi assembly mokwongo no kama mheshimiwa Morris ne nitie. In fact kanye mapani owuok as a contractor nyaka sani. Makoro biro mobet jakom mar ad hoc jomoko maluongore ni contractors. Koro kase clarify mano tadwa wacho ni wacha adier ni ne nitie pesa manowe account kiloro higa, pesa mane pok obiro. To bende kata pesa samoro biro bang' higa. Alois ka ng'adi kendo matin mana kaka iwacho ni e kinde mane bende Governor Nyong'o donje telo tok timo audit mare yo makare noyudo ni pending bills mane county ma Kisumu nitiere godo ne bilion 1.8. Nokuongo tieko pending bills makamago kose moko nodhi omedore wiye kapok otieko kata mar sirikal mano okao telo kowuok e lwete. Nyadendi Joyce, pending bills okinya tieko nikech ng'eni pending bills ichulo gi pesa ma intiego. Now pending bills gi ng'eny gi gin mag development projects. Nikech adwa miye example kane sirkal ni odonjo to ne giyudo kanochak ECDs apani 68 mane tentie e slab. To gi teni nonego be ni gero gi karibu milion 2. Koro ka gin e slab wijane goane pesa no idhi yudo ni ECDs kende ne mi pending bills marom nade. Kuri wuok ni dwa gero ECD tiwegi e slab te. Mokwongo onge service delivery mimiyo ji. Nyithindo dwa dhi school to iti gero slab onge gimi konyo go jopiny. Now king'iyo pesa mabiro ne county, Morris owacho gimoro kae ni nitie ji yudo padiem. To mae ng'at mane ni assembly mane timo gimiluongo ni budget kenda abwok kokia kaka itimo budgeting. Nikech budget samitimo nitie gimiluongo ni recurrent to nitie gimiluongo ni development. Pes development ok nya chulo padiem. Morris ong'e very well. Pes development no wang nodong mana pending bill nikech Morris tich otamo tieko or Morris okao tich pok onyal timo. Matijino dhi o cross higa ong'ado higa machielo. Samose ng'ado higa titere pending bills. Mane gimomiyo wabet gi pending bills. Ta adwa na clarify ni owacho kae ni nitie pesa moro mane sirkal oweyo 1.1 billion mano biro late. Mana kaka sanie higa oserumo to wadwaro bilion 2 ir sirkal mamalo. Pesa no ne ok en mar development te. Pesa no ne obiro mar recurrent to biro mar operations and maintenance to en mar development. Kanye mantie jok mosetimo nyaka services moko, jomoko nye hotel moro nyo jodhie bura girito pesa,
jomoko nyoloso mtoka otimo maintenance onego gichulgi. So mondo ng'ato wachi ni nen 1.1 billion nonego kaw mondo migi moristeno, mano is a misnomer. Mano oken yo makare mar timo financial management. Temo miyo be ineno ka nitie agitation ni jok madhi assembly onego dhi assembly kong'e gima dhi timo assembly. To be momicha kidwa niya ni onego bed gi checks and balances. Ng'at matimo oversight kik bed contractor. To gini jogi msingi nosegur kae gi assembly mokwongo. Koro en tuo ma pod wadil go. En tuo, en cancer mane counties ok wanyal wacho no onge. Ni neno komiyo Kibwana odwa loro county kane joka dwani mondo tim kode wala nokoni odagi modwa loro county. So en cancer ma counties deal go, and wageno ni kaka jidhi mbele wadhi golo interest. Aken interest pare Kenya national government sejo kisomo gazette kauno akwaruoro ne kandi gazette ina ka ochini oketu kambi mar Wetangula orodha mar jok madhi tiyo gi IBC. Magi gitimre everywhere. Ene national ene county nikech mala. Koro uwe wach mibadhi miwinjo uwe wach procurement. Jois wan gi problem. Ni sama wachaka tich mar timo procurement mar financial year kaka project kachako wuok ni in. Samoro ing'eni wakao jok matimo evaluation go mwadhwa pan kata kamoro. Owada contractors te nyaka mawuotho gi pat owuok dhi manyo jogo kuma nitie. Koro sechego osemanya 100,000 osemanya 50,000. Jo is one dhano. Ka ng'ato biro manyi kuma intie gi pesa, to pesa nondhogo nyaka Yesu. Koro kwanyal wacho ni joka ema koro richo. Contractor mowuok odhi manyo jo evaluation gi pesa ni mondo dhi ong'iew go tich is as guilty, and gine magi thagwa mogich. Koro koseng'iew tich moseyudo osemiye tich e lwete, koro kodwa sedo gi LPO matiye mfukone. Nekech kuma koro dwa dhi yude pesa moro onge. 100,000 kata 50 ma entie go mosedhi ong'iew go tich, mane gima ne entie go mabe noolo. So mano e chanzo mar mibadhi mineno wathagre go kae. To wasewacho ni gini wadwa kiwae nikech national government bosetemo ka koro konyowa gi loso systems. Sani nitie gimiluongo ni online procurement system. Magik moko te itimo online mar project. Onge gimoro ni kia ni kata in ni dikel gige ni bro wuotho go office ni kao file ni wuotho go office. Itimo submissions te e gimiluongo ni IFMIS. IFMIS no inene nyaka gi treasury mar sirkal mamalo. Manyiso ni process mar procurement no sani koro en transparent. To kendo be sama pok itieko tich, to nena ni pok itieko tich. Sama pesi budho ma pok ochuli, be nena ni pesi budho pok ochuli. Mae transparency ma koro systems kelo. To wambe wan kaka county watimo gimiluongo ni digitization, wa automate the process mar procurement. Nyaka payment mache biporo igamokalo ni fast in fast out. Emano konyo wagi reduce pending bills mineno bet ogi. Mayuak be chako be wuoke. Nikech kiwacho ni fast in fast out. Morris mamare nyocho chako okuongo bet e financial year ariyo mokalo kawari chudo ene michako kode. To koro ng'at manyo timo last year mamare pod pok tim dhi pap dhi goko. Nikech to neno ni Morris ochul. Kaya tingeni geno siepe be. Koro ng'ato kose chul mare ni ano chula. To ng'ani ok understand ni ochul Morris nikech mare ne otelo to mara ma pok ochul ni nyo biro bang'e. Ilero kanyo. So magi gik ma Ilero kanyo makare inyalo isager. Mak mana nadwa mar mondo mi awinje pacha
Morris alo bende okinyi makawuono kalore ni thuolo marwa bende dhi mapiyo piyo. Kata kamano nyakwa Ramogi Jwang' yiena mar mondo mi wakaw yueyo marwa mokwongo mondi. Kaeto tok yueyo marwa bende Morris biro duogo mar mondo mi olernwa ni e seche ma bende koro gidonje winjruok kod sirikal. Obed sirikal mamalo kata sirikal mar counties ni utimo orak kod sirikal. Winjruok makamano bedo ga ni biro chuli tok kisetieko timo orak kose kise mana chako tich matin to idhi kacha ni onge pesa koro medie kato joli mar mondo mi dhi mbele kod orak mari. Mak mana paro no gi kanyo Morris wakaw yueyo mokwongo e chenro kata twak marwa mar mbako romo e kawaduogo wadhi mbele kod twak kik idhi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Raundi atindi ko tigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira naende embouke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boliga. Kozuma ta getinya tichi. Kero masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabu atinge baka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njota kiti bosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyake gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Jwang' kendero kama na inya kuom medo kete Ramogi TV kama wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Kokinyi makawuono watwaka kotudore kod Gope tok tiyo ne counties. Ma en kaluore kod yuaka makoni kod kocha ma bende contractors osebedo gode pachoka. Ka bende giwacho ni gisebedo ka gitiyo ne counties e yo makare. Gisebedo ka gichiwo rak mopogore opogore ne counties to nyaka sani counties poko chulo gi. Gidake dier matamra gi nono kaluore kod bilionde ma counties kachiel kod sirikal mamalo nitiere godo mano gope magi. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod wela riyo e studio marwa ma Kisumu. Mano Alois Ager jaloso e lo pinyo wacho mano mar county. Mano jaloso e lo county ma Kisumu kachiel kod Morris Alo ma en jakoma mar contractors kachiel kod suppliers e county ma Kisumu. Nyakwa Ramogi Jwang' anyisi ni nyalo twak kodwa in bende ibed kodwa e twaka kitudono keoronwa ote mari e namba mar 36000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV Twitter @Ramogi TV. An bende anyisi ni nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Machiegni kendo Alois Ager kachiel kod Morris Alo e twak mar okinyi makawuono. Kapok ne wadhi e yueyo Morris, apenji kacha ne kinde ma bende un kaka contractors kudonjo e tich mar mondo mi utiyo ne county kata utiyo ne sirikal mamalo. En winjruok mane mubedo godo e yor chudo? Ubedo kod winjruok ni ibiro chula kasetieko tijni matero ma obedo super ma ng'ato biro bo verify na diera atieko tich makare ma atime kaka dwarore. Kose uketo winjruok na biro time mos mos. Katieko pat mokwongo to ponono pesa korumo na tabiro aseringo ka county mar mondo mi omiya gimoro adhi mbele kod chenro ma bende omiya obed mora mora mar dongruok. Morris. Erokamano
Joyce, erokamano Joyce. Joyce kwayo manadwa bego manadwa powadwa Louis Tager. Ni gima wacho mbele Kenya kendo mbele oganda mawuok en gima muhimu. Ma en gima muhimu ahinya ok onego wakete oyuma kata tu nikech aneno koro ng'ato e dawa Tumokis. Gima wawacho ni en gima konyo piny kendo konyo Kenya kendo konyo Kisumu County as a whole. Mar ariyo, Joyce, amor ni Alois agero accept ni oyie ni mibadhi otimo newa ei county. Mibadhi ni otimo newa mana kaka nasewacho right from samitime procurement nyaka payment nyaka samitiyo. Adwana parni gimoro Joyce. Alois owacho ni gitimo online procurement. Joyce, kancho chaki gani nyoch wabedo piny gi county government ma Kisumu ma meeting no notingo CC finance ma en ming'eni en ma en wi procurement kata en motelo ne procurement county secretary. Ne walose weche makoro ne walose sani ma county secretary no assurewa no nyisowa ni bang' jumbe ariyo idhi land tije ma Kisumu. Idhi land gi online. Joyce, nyaka sama losi kodi tije go sepog te pok waneno gi e portal mar Kisumu County. So mane system ma Kisumu County. Ng'ato may mean well, to nitie systems mok bi yiene mondo mi oket gigo e website nekech interest. Gimoro ma Alois avoid ka mana be adwa no kete nyim oganda mondo ji owinji ni eigi nitiere johala madongo ma jotich ma johala to kod members of county assembly mani ng'eno badhore ka ok owachi. Kaduoge gima iwacho no mani penja no procurement procedure and regulations gin very clear. Gik mineno gikelo gi to gikelo mamekgi ok gin e law. Procurement yiene contractor ni katimo 10% tare certificate tichula mondo nyadhi mbele mare makonyo contractor moro ma pinja contractor maonge uwezo an mano nitie chik okar makele so magi kelo ni nyaka tik kor kimigine ka mago gendiko e bath law to gin entrenched e law so gibeda fair ni katiyo tan gi every right ni komiya tich mar 5 million kasetimo 2 million tadwaro mondo chula nikech sama miya tich Joyce tikona ni pesa nitie piny. So sama dware to chula kata milion 2 milion 5 madatiyo mondo adhi go mbele. Pesa ni koro odhi kanye. So magi challenges ma wan go matek kabisa. Ma adwa na kete pileuka. Alois wacho kendo ni gichudo system ma gichudo go and fast in fast out. Adwa na duki chiene gima no wacho cha. Ni pes county Joyce kodonjo kawuono tiketo bura ting'eyo ni wachul ng'a. Joyce, nitie jochieng' moro mane ayudo list midwa chudgo ka koro pesa odonjo. Joyce, iyudo ka e list ni oting'o project name, oting'o nying contractor, oting'o amount. Oyako keti at county ma follow payment no. Koro Joyce kona ni achung' kama moro wachni ma en onge ng'ama nyalo konye eni to chule kara nitie certain issue be moko rest county ni some me teach Joyce ni pesa mori kete better document kanyo mi de page page ni yok mo ni PMC i don't grab Joyce pesa na ma PMC kuongo penji ene tender document kacha pesa na ma PMC kuongo penji ni pesa wachairi seche mo o depende strength man contract inyayudo kan kata siling 70,000 50,000 depending on the strength of the contract. Pesa no kionge go to ok go kata leo kwere loni pe kumitie pesa ni county deduct chak dong kode koro in contractor ni ichudo diriyo pesa ni wase penjo gi nyaka nene to pesa ni en ng'ama chame mago answers ma kwaido kata kawuono
ma Joyce imbe di bede gi teko dagop ni penj na loska pesa eno kendo ma wan go kasetiyo e ground Joyce ibro yudo ni faenda ni idhiro nya setiya ti idhire mochop modonje dirisa kata giluongo ni window koro idwa chule mandike list matergo request Nairobi ni contractor fulani to kawuono idwa notimruok nade gin jok mwadwa chulo ka gino donjo ka miss out ok chuli iduogo gino chien Joyce chieng' ma kendi chak idwoko gini ni koro chak idwa chule kata the following month otese mane iye upudho oko te Joyce gipudho gi nang'o gipudho gi nikech pesa biro matin pile ka pile to gin gi interest gi moko manene na koni kama the first lot mar contractor cha en nyaka chule namba 2 cham nikech otiye system and member of county assembly kose threaten gini ka ok chula to budget yuko bikadho en be nyaka chule kor kewe the common money miss kendo payment so mago challenges ma wango and what gin penjo mwase penjo to onge ng'ama duoki koro penjo madwana penjo kawuono madwana penjo e mbele radio Ramogi ka nito tije mancha giwacho ni gilando ka ilando gi karang'o to kapod entiere mana korka kori Morris aloka entiere kaunti ma Kisumu kono iwacho ni kaluore kod wanyalo wacho ni chike mago mag procurement to yiene contractor mar mondo mi seche mabende isechako tich ponono kisetimo kata atamalo 10 mar tich makamano tinyalo dhi ne county gi certificate mokwongo tingise ni esa setimo tich machopo ka mar mondo mi miauru gimoro atie godo tich makama e kinde ma county okomi pesa makamano un kaka contractors mantiere county ma Kisumu kono bende pod udhi mbele kod tich kose koro weyo project makamano chung' mondi nyaka chieng' obio miu pesa kose pesa utu yudo e yo machalo nade Morris Joyce sama ngene dhi mbele awinji Morris Joyce sama gima kamano timore nitie contract mwa sign ni tijni onego time gi dweche 3 kata dweche 4 kwa mfano Joyce kagi setama pesa to kora adhi e bank aolo pesa adhi ir Shylock aolo pesa adhi ir osiepna mora manyalo miya pesa mondo atigo tijni achandora matiek tijni Joyce sami chandri mitiek tijni koni ni tieka ni tup to pesa nie kitieko kor kirito higni 3 kata 4 contractors osetho Joyce asa awachega koyuma seche ma aloso gi contractors madwa donjo kata mane chamo wani manyien nitiere conditions 3 mag ngima ma kain go conditions 3 mag life kain gi pressure kain gi diabetes kikitem donjo contract mag county ibiro to Joyce higani waselus ji ariyo gi an kaka jakom seche magin piny taloso kodgi to gima ng'ato kwongo penji kicheck na payment na cha nikech omoko en piny odwa no dhi osiptal omoko en piny odwa no chul fees omoko en piny wasetero negi kata cases moko ma ji ni osiptal ido kata no tero oko mar Kenya ng'ato nigi milionde moro kata pare county kata ido ka gitoko mana pesa mesa kanyo to gimiyi mane gima wadhi through Joyce ilero kanyo makare ahinya erokamano ahinya Morris aloka wintiere county ma Kisumu kono Alois Ageri ilero kanyo ni gino mabende ponono miyo counties ok chul wego raka omenda margi e wang' sa en kaluwore kod deko mar omenda mabende wuok ka sirikal mamalo wang'eyo ayanga ni japisi mar jata budget mano mathurka mano dwe mar 1 apisno ne ogolo ayanga report margi mar gigo mabende miyo gideko mapok gipuodho omenda mabende dhi ne counties ka wanyalo mana ng'iyo moko kuom gigo mabende ne giwacho mano duoko mar apisi mar jata budget e pacho kae gik madeko puotho mag omenda ahinya to omenda michiwo ne counties omenda mag chulo jotich iketo e tije mamoko mag county mane achiel kuom gigo mamiyo gideko chwalo omenda ne counties mar ariyo wantiere kanyo kod counties moko ok lu chike mag omenda mar adek wantiere kanyo kod moko kuom counties kwayo omenda ma okalo atamalo 3 ma chik oketo. Kodhi mbele kod ng'iyo moko kuom gigo mabende miyo
ideko mar puodho omenda madhine counties. Waneno kanyo ka nitiere kanyo wach machielo mabende iwacho kanyo ni en achiel kuom gigo magin ohinga mamono counties yudo pesa e yo makare. Wantiere kanyo kod counties ok chiw report mar omenda dweche adek kaka dweche adek kaka chik dwaro. Counties moko kwayo chudo mag osara mokalo kiewo. Jotije county tiyo gi nying apisi e kwayo chudo mag achiel kuom weche mamiyo ideko mar puodho omenda madhine counties. Wach machielo mabende miyo deko nitiere puodho omenda mag counties. Wantiere kanyo kod wach machielo mag jotije counties. Kwa nyalo ng'iyo jotij county kwayo chudo e wi mwandu ma inyalo nyiew. Counties moko kwayo chudo ne tije mane otim chon. Moko kuom tije omenda okoyang maler. Mane moko kuom gigo mabende miyo counties deko mar yudo pesa kowuok e sirikal mamalo kaluwore kod duoko mar apis jata budget mabende nogolo ayanga kanyo dwe mar achiel mano mahiga ni. Wach machielo wantiere kanyo kod budget moko bedo gi ywaruok. Counties moko kwayo omenda maonge budget. Chudo mag gope inywando gi chudo mamoko. Magachiel kuom wechego mabende kelo hinga kanyo. Kabende nyaka sani wantiere kanyo kod omenda ma oko puodhi. Wantiere kanyo kod county ma Narok. Wantiere kanyo kod $243.3 mag kod ambulance kod choko taka. $54.7 mag chulo gope. $25 mag nyiewo nyamburko mag county. Kopogore kod county ma Narok, wantiere kanyo kod county ma Nairobi omenda ma poko puodhi. Wantiere kanyo kod $9.2 mag tiego joten migepe mag county. $275 mar nyiewo udi gi geche kar dongruok. Machielo wantiere kanyo kod county mano ma wanyalo ng'iyo county machielo. County ma Siaya wantiere kanyo kod $98.2. County ne oko puodho dichiel. Nyandarua wantiere kanyo kod $94.4 ne jotij county dwaro ataro mar chik. Mago moko kuom gigo mabende Alois ageno ni neno gi kanyo yo makare. Gigo mabende miyo ja apisi mar jata budget mathurka deko kapoko omiyo counties omenda. To counties kinde ka kinde osebedo kaseyo sirikal mamalo ni sirikal mamalo emodeko gi pesa mane momiyo pok wachulo contractors. Weche gi gin adiera Alois? Erokamano Joyce kuom nonro mabetie mono. En iketo gik maliw ahinya e wang' jowi mang'eny jopiny oneno. Kendo apani iwinjo ka giambatana gi gik mawacho kana chako. Nekech na mi background mar pending bills ma national government nigo, ma county nigo, mose puodhi, ma poko puodhi, man gi weche ma pod iloso. To mage gik mineno ka bentie report mar iluongo ni Office of the Controller of Budget. Kadwa duoko mano to we clarify mana gimoro achiel ma Moriso penjo nekech ok onego chunye osandre ahinya to gini to nie alap mar jopiny. Openjo gimomiyo nyoche wawacho negi ni wadhi lando tije to pok olandi. Apani Moriso ng'e maber ni sani waloso supplementary budget. Supplementary budget samiloso nyalo chuno ni nitie project moro minyalo ng'adi nikech kaluwore gi kama pesa koro nitie kata kaka yuto mar sirkal cha. Ok inyal lando tich ma samoro dhi bet maonge. Koro emomiyo nyaka watiek wach supplementary budget ma wageno ni juma manyien kachopo to od bura ma en assembly nyalo bet nosetiekonwa gi supplementary budget mondo waor ne controller of budget opuodhi kaeto ore ne treasury mondo kete e IFMIS. Koseket budget e IFMIS to koro gik mane i budget no ibiro landi. Apani mano donjo ne Morris maler. Mar ariyo adwa go mos nikech achiwo example kwago mbaka kae aluongo nyinga taluongo nyinge. Tawoni awinjo kowacho ni adwa personalize this. No, mano ne en mana gine iluongo ni figure of speech Morris.
ok ni nawacho ni ne magin ang'eni ne in assembly mheshimiwa tadieri ja assembly no notimo gik magalagala ibi ng'eyo kendo bi ywak nyaka sani kodhi manopidho ne madongo ok adwa ni mondo mano be wawe kiko dhi mbele mane kama mibadhi mar counties nochakore the first county assemblies noketwa e tuo ma wantiego nikech kar mondo ne gibi gitim oversight it is a fact ni ne gibiro gilokore contractors masani wadhigo mbele nyaka sani anda wacho ni mani tuo kansa mwatemo thiedho nikech ka ng'at monego be ni oversight osebet ng'at matimo implementation nyaka to koro kanyo mibadhi osedonje erokamano clarify mano wach moro mar fast in fast out mano amin e pending bills ichulo ni fast in fast out to moko madhi mbele manyien e budget gin ichulo gi kaka tich dhi mbele koro mano badwa ni mondo wa clarify to e wach mar maluwore gi ma nyadendi Joyce owachono e ripode mag control of budget kendo amor ni control of budget osebet katemo gibet gi county gi treasury gisebet kagiloso mikakati mondo chudo obede yo makare mondo kabed ni interest nyalo bet nikech interest ontie ang'eyo ni kochakore chon jowa man gi nyalo kaka MCAs winjo ko wacho kanyo Moriso wacho kanyo ni samoro gi 310 ji ok wabi kalo budget kokichula mago gik mane gitimo adier to samoro bi yudo ka gidhi gi 310 kata minister moro nwabro impeach kokichula magi gik magisetimo kendo nitie jok magisetemo impeach nikech odino negi kamoro to koro mondo gigi kik otimre sani kitimo requisition mar pesa mosetiyo to requisition no dhi gi nying ng'ato kata bed mana ni en PDM mar Alois Ager manyodhi Nairobi koro duogo nyaka ndikne controller of budget kacha ni wakwayo siling 56,000 mondo chul Ager nyodhi Nairobi e bura wakwayo siling $1,000,000 idwa chul kambi ABC nikech nyo gitimo gini wakwayo $20,000,000 mondo wachul go pending bills mar kambini gi kambini manyocho timo gini this financial year to tije gi nosepuodhi mane kaka sani timo requisition onge requisition masani timo lump sum itime item by item PMC Joyce winjo kuma kaka wan gi mibadhi mibadhi wuok kuom jotich ma wamiyo contract ng'ato wuok odhi romo gi jo PMC to ng'iewo jo PMC upfront koro kapok otiyo nikech onego bed ni samindiko certificate to jo PMC sign koro wuon kambi ABC manyose mitich mondo odhi oger cho pok ogero cho to nikech osemiyo joka pesa joka sign ne ni tich osetiyo kaeto manyo engineer bochako miyo gimoro tikelo certificate kansa ma wantiego maduong' en this contractor with no capacity nikech koro odwa chako cut corners to jomoko cut corners kata pesa mokwaye certificate oingo pesa mosetiyogo kata didek kaeto kosechopo kanyo to obiro bolo tijno nikech en oseyudo profit mare mae momiyo awacho ni kachako ni 1.7 billion mane wantiego cha nus mare gin tije mapok otieki mosedak kata higni 2 nikech contractor no dhi abandon now kabire wach mar mipenjo ripode mag control of budget gidundore mane gik miwinja wachogi to mae momiyo sani gi chik moketi mar requisition onge pesa midhi kwa ka onge idhini kata poko opuodhe tiyudo ka samoro office mar control of budget nyalo penjo onyalo neno nying kambi moro ka apia didek ni kambi ni idwa chul ka pending bills entie samoro benti kata mana jatich Ager nyingi owuok didek ni idwa chule ka nini odhi safari kendo king'iyo chako wuok e safari moro
anyalo dhi safari di beach kata anyalo timo tije mag oko mar county di beach kapok ochula kata nduru. Koro sama timo claim to gigi chula. Koro ka controller of budget dine ni nyinga wapia didek to duogo gino to penjo ni tang'o miager ni udwa chulo didek. Koro explain ni ng'ani osetimo gigi di beach magi claims, magi gin claims. Mago gik manyalo kelo slight delays. But delay maduong' mamiyo payment ok bedi, Madam Joyce, madwa ni mondo wayiere, en ni pesa mabiro ma jo county kata ma national government departments depend on en pesa mawuok e treasury. Treasury choko pesa every month through KRA. Koro yudo ka counties kaka county onego beni yudo pesa tarik 15 kata tarik 15 to KRA nyochoko maybe 300 billion. E dweno sirkal mamalo dwa chulo gowi 150 billion. Nikech gowi sani e number 1 item. Mano gima nyaka wayiere. Kose akanyo to gichak ging'iyo ni to item wa number 2 monego wachule nang'o. Wachuluru salary mar KDF. Item number 3 wae nang'o. Item number 3 wachuluru jopuonj. Koro yudo ka counties biro bet number beach 300 billion ma joko choko cha orumo. Koro pesa ok nyal biro to contractor to nyisi oseketo certificate orito pesa. Mae momiyo wadwaro ni mondo wa streamline gigi because ang'o momiyo ji tiyo tiji contract gi. Contract gi gin about service delivery. Ok en ni mondo ji owinj ber. To service delivery no japiny mok en contractor cha maniger iloso ne picha en gima odwaro en pi. To kakoro gi kaka oro ma wantie sani ni asewuok nadhi gero ne japiny pi. Pigna adwa gere higni 3. Akonyogi koso kakonyogi. Emomiyo wawacho ni kane pi onego bed ni gero gi 2 million, jopiny dware ise sign contract ni pigni nyagero gi dweche 4 tieke mondo ikel certificate no jopiny omodh pi imbi yud gimiyudo. Emomiyo wach riethruok gi certificates moko matindo tindo essential services koro ok wabiyie. Ma ok en ka samoro ka ndara moro migero ng'at moro mago lam ndara mane onego bed ni chulo 1,600,000. Tije gi gin samoro gin gik midwaro. Health center, jomoko wuotho kilomita 5 mondo chope health center. Onge samoro apiko manyalo kata tere kuno. Oseter yath e health center kata health center onego bed ni tere yath. In monego bed ni kelo yath ni kore ka imoko gi LTO. In monego bed ni gero health center ni mondo jopiny ochak tiyogo idwa gere higni 3 mine watu wuotho kadhi kilomita 10. Mane makoro kwa biyie wadwa ni mondo wabed gi jok mamiyo service delivery, side mar service delivery gi side mar payment nyaka balance. Talois kapod antiere mana kumi kanyo. Iwacho kanyo ni nyaka koro sani udwa neno kaka gigo balance e yo makare mar mondo mi ng'ato komi contract to tieko e yo makare. Kata kamano chien kacha iwacho ni ponono nitiere contractors moko ma imiyo tich to kaluwore kod nok mar pesa ma intiere godo mar tieko tich makamano. Oweyo project makamane diere kapok otieko tich monego bed notimo. Gima kamano kotimore contract makamano uchiwo ne ng'ama chielo kose contractor no ema pod uluwo ndache mar mondo mi otiek project makamano. Alois. Nitie chike mag contractor. Chike mag contract wacho ni ka ng'ato ochopo giko term mar contract mar project to kapok otieko to chik oyiene ni mondo okwa gimoro miluongo ni extension. Manyiso ni nyaka bed gi a valid reason momiyo kwa extension. Inyalo miye mano to kochopo kakore neno ka ok onyal timo extension, ok onyal tieko within the extension period, kanye makori wuoyo kode ni inyalo tieko koso kinya tieko. Kotamore tichako gimiluongo ni termination process. Mondo koro tijino bed terminated, pesa mar tijino ma pod odong' mapok ochul mondo mi ng'at machielo otim tijino. Problem ma mano kendo kelonwa en ni sama koro ima ng'ato tich, imanyo ng'at machielo, ichako a complete new procurement process.
Koro tich mano osechaki kata ka ne ndara migero, ng'acha osegwaro wiye, jopiny thagore kuno chuodho bete ndara, okoth tero ndara nikech nyopok oloso kata calvert, nyopok oloso bath ndara. By the time makoro yudo contractor machielo makoro bro time, ose degrade makoro kata pesa modong' cha samoro koro ok nyatieke. Mae momiyo wadwaro contractor man gi capacity makomiyi titieko tich mondo nikech tijno ing'eno obedo computed, ogo kwande ni kitime kama idhi loso pesa ni ema dhi tiye, kaeto imbo ketni e wiye kanyo pesi mar profit. To ka koro kitiye bichal kama tich achiel koro itiyo diriyo gi ji ariyo, manyiso ni wawito pes jopiny. To mano osebet katimore. Ilero kanyo makare ahinya. Jobneno magwa be naneno ka chwalo ote mopogore opogore okinyi makawuono kokalo e yorwa duto te mag tudruok. Nyakora Ramogi Ajwang' nyisi ni bende nyalo bedo kodwa achiel kachiel e twak mar okinyi makawuono. Kwa nyalo mana somo moko kuom ote mabende joneno magwa oronwa okinyi makawuono kokalo e Facebook kacha, kama bende wantiere live okinyi makawuono. Elias Mzalendo KE wacho ni Joyce wacho kanyo ni we are tired of retrogressive government. Sani jotenda ich ema odhuro, jotelo manyocha oyier deo mana wede kod osiepe. Wacho kanyo ni nepotism is now being implemented especially in our county government in the name of smoking out ghost workers. Wacho kanyo ni mine moko mabende wacho kanyo ni noyier e tok chika koluwo tok dhot sani frustrate county workers. Mano mana paro mar janeno marwa. Emily Ausa bende wacho ni owada satich tom teremuko to sachudo tom lima mochung' tera. Mano ote mar Emily Ausa kanyo. Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ni national government osebedo kagolo pesa kidang' to ma timore ne counties te. Koro magwa makaluogi to ozidi kod gope tandawuoya. Ma timore nikech corruption iyudo ka kembe michulo wiye gin either ghost companies or companies maga jodongo ma iye counties kae. Ka bende wacho ni companies ainago bedo registered e nying cronis mana ndalo adek before gold tenders. Bende wacho ni Raila okelo counties wayako slogan. Maojobu Chieng bende wacho ni most of contractors are qualified and that is why most of them did job with the county and were not paid, and this is why they are pending bills. Mano ote kanyo mar Jobu Chieng. Ote machielo mar Brian Otieno bende wacho ni I'm really enjoying the discussion. Wacho kanyo ni lack of capacity to do the contracts and fake company profiles during pre-qualification is also one of the main causes of delays in project completion. Mano ote mar Brian Otieno kanyo. Ka Chilei Chalvori bende wacho kanyo ni chudo mar jotich osebedo matek ahinya, ma contractors chudo deko sana. Mago ote mag joneno magwa. Jobo Chieng kendo chak wacho kanyo ni kata jo China gero ndara to sirikal mamalo chulo ka osetimata malo 10 nyaka 30 kanyo. Ma Kisumu en mondo jo Kisumu omed donjo e pending bills. Mano ote mar Jobo Chieng kanyo. Kama Laki Owiti wacho kanyo ni ageri chayo contractors to jok michayo go emomiyo uluongoru ni tich tire Kisumu, to tich matire go to en pes contractors go mabe pok uchulo, then iluongo gi ni jok maluongore ni contractors. Please, piny okong'e ni be chieng' ni pok iduogo chien ma ibedo contractor, then heshima ni kitu muhimu. Sani kikine ni koro ilich sana. Mano ote mabende janno marwa oro kanyo. Mano mar Malaki Owiti. Ka Peter Matengo bende wacho kanyo ni wacha kar PMC notober yawa jopiny inyore. Mago mana moko kuom ote mabende joneno magwa medo oronwa kanyo kokalo e yorwa mag tudruok. Mano bed Facebook kacha kata namba mar 336 ka bende nyaka sani Nyakora Ramogi Ajwang' podi medo tudri kodwa kichwalonwa ote kata paro mora mora kokalo e yorwa duto te mag tudruok. Okinyi makawuono kalore ni podi antiere twak kae kod Morris Alo ma en jakom mara contractors
kaachiel kod suppliers e kaunti ma Kisumu kod Alois Agera ma en jaloso e lo kaunti ma Kisumu. Nyaka sani aneno kwadong' mana kod thuolo matin ahinya to samano miwa mar mbako romo rumo. Morisalo korka korin kaka jakom mar weg contractors kaluwore kod midhiero mopogore opogore ma bende usebedo kukale una kaka contractors mantiere kaunti ma Kisumu. Nyaka sani bende inyalo wacho ni bende pod intiere kod ponono chunya mar timo contract kata mar donje contract moramora mar wechego mag development kod kaunti ma Kisumu. Morris. Erokamano Joyce, kendo adwaro go erokamano ne joneno bende mawinjowa ma bosechiwo pachgi achiel ariyo. Joyce, amor kendo kaneno ka report ma Auditor General osegolo mamono counties yudo pesa wang' sa. Mago ni kanyo Joyce. Adwa mana ni aparno wadwa ger kapok adok e penjo ni wawe dok chien ahinya first government mar county. Sirikal kikawo tikawe gi taka na te. And adwa wacho ni an kaka ng'ama ne nitiere first assembly awuotho ka go kani malo, my shoulders very high nikech record man waweyo pok olosi nyaka kawuono. Kaduoko penjo ma penja Joyce, king'iyo Kenya kawuono adieri wan gi pek. The national government oro pesa kidam to iyudo ni ka higa rumo to the national government oro mare te. County ema bedo ga gi ng'ikruok nikech gima nakwongo wacho ni gin over ambitious, giketo gima ok ginyal choko koro miyo wadonjo e pending bills. Joyce, adona wach ni wan waher ndi mondo watim tich gi county government. To nitiere structures moko ma must be put in place, nyaka keti mikakati moko ma nyaka keti mondo mi wati gi county government e yo makare. Adadwa kosoa assemblies wa gi kode senate ma gine counties. Senate obed very active mondo mi gik moko owuothi kako nego giwuothi. Mano kotimore to wabiro bedo abeda mamor seche te kwatiyo gi county. Ok wadwa keto ni ok wadwa tiyo gi county en marwa. Asebedo kaka encourage kata mana our fellow contractors ni county ni en marwa. To one reason momiyo ok wanyal weyo tiyo gi county Joyce, kwa weyo to matiende waweyo ohala gi ne joma nie system go ema dwa time. Matiende ni waweyo ohala ne county staff, waweyo ohala ne members of county assembly mondo ema otimo ohala gi. Mano ok nyal timore. So kata gi sando wa malich manade pod wabiro mana tiyo kodgi to kane gin gi interest wa at heart en kwayo na makende an mana dwa na kwa kata mana gavana marwa. It is unfortunate ni wasetemo kaka contractors mondo orad gi gavana marwa, wasendiko barupe mang'eny kabisa. Joyce, wasewuotho e sirikande gi te to sirikal ayudo ka en sirikal. Sirikal en sirikal ni kiwuok ni gima ne dwa losi ni ok nyal losi Kisumu wacho ni wanyona ne Nairobi. Idhi Nairobi to barupi ema gikawo to gima giduogo time gini onge. So mane shida ma wan go. De gina departments mag sirikandwa gi machalo EACC gini, assembly obed ni tiyo tije, senate obed ni tiyo tije matek, dikoro waonge problem. So akwayo jotendwa moyier gi jopiny, une the face of jopiny, make a difference mondo kony contractors wa i tabu mwadhiye ma wantiere makawuono ni mondo ka en chudo to chule wang' sa. So ok wabi weyo timo gigo kata gi sando machal nade. En lweny moro wagoyo ma nyaka chieng' moro watieke. Joyce, adwa dakoni ni it is very unfortunate kisomo kata Kisumu report moro nyowuok chien ka I think just this month ni kidwaro jomo sitiyo gi pesa nicho gold 4 counties mositiyo gi pesa marach moloyo e gik mane Auditor General kwano ka pesa osara igoli kelo e development kego recurrent itingo ke tere development jogi ok
interest gi ema ging'iyo. So gidwa ni gitema seche duto ma interest go, kata kama interest ok dhi donji to nyaka dire mana kanyo. Koro in the end contractors ema timre nade ema sandore. And achaka kosoa jok monego bed ni cheko gige nikech Joyce nyaka ne county government bi e Kisumu county, nyaka ne county government bi e Kenya ka. And kora dwa narrow down to Kisumu county. Joyce nyaka sama lose kawuono ni onge kata graft case moro moseter gine mar mibadhi moseter ma jopiny oneno ni Kisumu enyo oyud gi mibadhi. Idwa wacho ni mibadhi onge Kisumu ka, mibadhi ogo touch and then a time bomb kobiro muoch ma Nyasaye mong'eyo. So akwayo jotendwa ni wadoga ni uru chien, watim gima onego watim ne raia, wachul contractors, kata ka en health sector. Joyce, health sector ni ema pesa dhiye mang'eny. Iyudo ka en supply ma goods go, watero goods go kuondego. To mana kaka nakoni, kasetero goods, atero gir siling 100,000 tidwa ni achula 30,000. Ikonya nang'o kosidwoka dala. So wan gi challenges mang'eny, and challenges gi affect mana kata mana kaka wachulo taxes. Nikech ok chulwa e wang' sa, ka gini biro bank mako pesa ni te ok inyal chulo KRA, to mana nikech makosa ma counties gi ema timonwa. So akwayo counties wani odit ilunyo kako tin, ting'uru misigo munyalo. Ka ok unyal raise 1 billion, why do you go to 1.5? Erokamano Joyce. Ilero kanyo makare ahinya. Lois Agera kantiere korka koriwinjo kaka janeno moro kanyo osei ahinya kalore no wacho kanyo ni sebedo kaponono okiwuone contractors mang'eny. Janeno moro bende neno ko chwalo penjo kako kale namba mar 2-3-600. Owacho ni penj na jatelo Lois ni nikech giseng'eyo kuonde magilale pesa gisetime ang'o. En George kowuok Kisumu. Kuseng'eyo kuonde mabende ulale pesa nyaka sani usetime ang'o mar mondo mi ponono pesa makamago kik lal kendo e county ma Kisumu. Lois. Erokamano Joyce. Yes, awinjo gima winjo wano kata janeno no owacho kotemo seya kaka awuoyo. Joyce, adieri ok en ga gima ji ohero. Kendo ng'at ma wacho adieri en ng'at ma samoro inyalo kata bagi kidi. Be kati ng'iyo mana muma jok mane Nyasaye oro mondo dhi owach ne kinge adieri moko ni ng'ado nyaka ng'utegi. So adieri en gima kiwacho ting'e ni nyaka to wang'i rom gi wi pi. To mano ok nyal miyo kik wawach adieri. And sama wawacho ni wantie gi contractors maonge capacity ok awacho negi marach. Nyaka wawuo kaka joka ng'ato mondo wagerre. Morris owacho kama ber ni ok ginyal weyo tiyo gi counties. Kendo ka ng'ato nyalo wacho ni mondo we tich ne counties idwa wenena. Ok wanyal yie ni mondo jowa owe tije ma counties gi ne ng'ato. But nyaka wabed piny kaka joka ng'ato wawach ni to ere kaka wadwa develop our capacities mondo watim tije kaka owinjore. Ere kaka wadwa ng'iyo ni tich oti, service delivery obet to jogi bochul. Emomiyo wapuonjo jogi to wawuoyo kodgi to wabet kodgi wang' achiel kata kimiyo gi tich ni nyaka gi embrace gimiluongo ni cooperative culture. Mondo an matin ni gi ng'at matin moro wariwre to waket pesa wa ma wantie go to watim go tich achiel, kik akaw tich kaeto asoye koti tawuotho go taonge gi nyalo. That happens. Ok kik wawuondre. Koro an akwayo ni ka ng'ano janeno cha oneno ni awuoyo negi marach, ok awuoyo negi marach, tawacho adieri makende mondo we move forward. Temo dagi be ok wadagi ni pending bills onge. Mane gima nachako go ni pending bills en ang'o, to giwuok kanye, to ere kaka inyalo thiedhgi. Sani samwa wuoye ni Joyce, budget manyo waloso mar higa ni waketo 1.6 billion mar chulo pending bills. 1.6 billion. 1.6 billion no kata sama ni timo supplementary budget ne okomule kata nduru. Tema wacho ni kuome 400,000 osechul.
1.6 billion ni kanye. Iwinjo ka mheshimiwa openjo ka ni pesa gi ni kanye. Pesa gi nitie gi treasury choko pesa to oro pesa every month. Budget is not money. Budget is an intention to spend. Koro sani koro wadwa rito gimiluongo ni disbursement. Ka pesa biro to wachulo. Wageno ni giko mar 2022-2023 financial year tuo mar pending bills ni gik mikakati mwaseketo dhi rumo. To mae makoro kelo penjo mar George ni to kwaseneno kuonde mathagruok nitie. Ere kaka wadwa loro rodego mondo koro one kik wa build more pending bills and two ji ochul e seche mowinjore. Mae momiyo wawacho ni tich monday contract midwa time dweche 3 kik time higni 2. Time dweche 3 mondo chule within that financial year. Kik odhi pending bills. Gima dwa ni mondo anuo nyadendi Joyce. Pending bills bet mana pending bill kokalo financial year. Manyiso ni kitimo tich mokalo financial year kapok itieke to pesa no nyaka bed pending bill. Kitieko tich within the financial year to pesa obedo disbursed ibichuli. To onge pesa mibichuli kapok itieko tich. Mano be sirkal ong'eyo, jo ohala ma watiyo kodwa bong'eyo. Emomiyo makoro wabisich gi wasagi wahore kodgi ni kik ng'ato bi nodwaro tich to ng'eni ok onyadhi timo tijno. Namba 2, George, another measure mwaseketo, jo ohala contractors man gi tije mapok otieko tich moingo higa 1 kadhi mbele, jogi wadhi blacklist. Ok inyal bet gi tich ni higni 2 nyo en tich mar 1.5 million, iketo certificate mar 300,000, 2 years pok itieko tich osekethore. Magi jok makoro wadhi blacklist. Nikech gima nyaka wang'e Joyce en ni tijni ok en mar sirkal. Sirkal is amorphous. Sirkal en jopiny. Tije gi itimogi ne jopiny. Ok timgi ne Ager, ok timnegi ne Gavana Nyong'o. Itimo negi ne mamawa mantie Kandaria mobet kachacha rito mondo miye service. Mane gima nyaka wang'e. Emomiyo kata ka koro wa blacklist ni tich otami ok inyal, mano chik moyiene sirkal ni jok ma ok nyal bedo blacklisted. To ok en ni Kisumu mobro kuongo timore kende kata national government osetimore. Wachni mogik Alois, thuolo marwe maneno korumo kinyi makawuono mana mapiyo piyo. Wachni mogik. Adwa wacho ne jo contractors magwa namba 1, ng'ato wacho kanyo endo kuom joneno morote ka, and en adier tich tire miwinji wacho no en tich tire kaluwore gi tich ma jopiny gi contractors timo. Koro onge tich matire ka jogi ok tim. Emomiyo wa value gi, emomiyo wacho ni kuma gidhie onge. Koro adwa mani mondo wamakre wang' achiel, ok wan adui, wan joka ng'ato. To wati wang' achiel, to wati tich mowinjore mondo wang'e kaka wanyalo loso kaunti wa. Mae sirkandwa. Wach matiekogo, nikech asebet ka an a champion mar devolution. Kendo an luongo ni enthusiast, jalu wache mag devolution kabisa. Manyo kenda chaka donje motegno kaluwore gi weche mag Afri-Cities manyoche wantiego kae. Adwa ni mondo awach ni the future mar pinyni, king'iyo piny mangima, the future mar Kenya nitie devolution. Erokamano ahinya. Nyaka wati wang' achiel mondo wager sirkandwa mag gwenge, mondo sirkande mag gwengego oger sirkal mogirore mar national government. Erokamano ahinya Alois Ager. Morris alo mana mapiyo piyo buonyiliri 30. Wachni mogik ka watieko kaluwore ni nyisa ni thuolo mar okinyi makawuono oserumo. Morris, mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce, ka wacho mapiyo piyo, adwa ni county government ong'iwa kaka brothers gi kata sisters gi magitimogo ohala. Giwe ketowa kama giketowa kawuono. Joyce, gima unfortunate ni sani koro gima dhi mbele county sasa mwadhi piro handwa kaka jo ohala tiomonwa tags. Joyce, en gima very unfortunate. Just last week but one
anabeda attacked e flow e ginene kanyo ka dhi winjo wach Gope. So ging'iwa kaka brothers and sisters, waonge kodgi gi wach, wan wadwa ni watimo ohala mondo wager Kisumu wadhi mbele. Mar ariyo, slogan moro iweroga, although ni en gima ng'ama winje nyalo winje to ng'ama ok winje ok nyal winje. Raila okelo counties wayako. Apani mano was not the intention of Raila. King'iyo counties kawuono, king'iyo gik ma staffs nigo oko ka, you wonder ka be timonegi kata mana self-audit mane Governor Nyong'o wacho ni biro timonegi ka. So mago e wechega ma adwa natiekgo. Chudo keturu first in first out, uru wache pepa to time. Erokamano ahinya. Machielo, waluor johala, wa respect gi wadwa ger, kiluongo johala ni japat, that is very unfortunate. Mogik, adwa nakwa jopiny kata jodala kata jo county, nigidhi kisome kitabu moro mar Ecclesiastes. Achiel kare. Erokamano. Sorry, abiriyo kare achiel nyaka 11. Mawacho ni gik mwamanyo e pinyni mang'eny gi onge kumwa dhiego. Erokamano ahinya Morisa Lo. Thuolo marwa morumo okinyi ma kawuono. Ageno ni jopiny owinjo kitabu kanyo ma bende inyisogi mar mondo mi gisom kaachiel kod kaka ijiwogi mar mondo mi gimed tiyo kod counties. Erokamano ahinya Morisa Lo, jakoma mar contractors kaachiel kod wegora ka e county ma Kisumu kaachiel kod Alois Agera mano jaulwacha e lo county ma Kisumu. Kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono, ubi wabed kod twaka kotudore kod Gope tok tiyo ne counties. Nyakore Ramogi Juang de wagomba ahinya dhi mbele kod twak maru okinyi ma kawuono, mak mana ni nyisa ni thuolo marwa mano miwa oserumo. Aneno kanyo kochigni molo kanyo saa 5 mar onyango manyiso ni thuolo mar mbako romo oserumo. Elo jowetena mabende oneno ni chenro ne obiro ni yo makare, mano moriwo Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ng'ao kaachiel kod jogo picha, director marwa, producer wagoni erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV. Oriti masani nyaka kendo wanere odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Oduori. Bed kod odiochieng' makare.